ni Nyatike santo koro poge wan Nyatike West kumoro ni Kanyasa Ward e Migori County. Kamano. Erokamano ahinya kendo machiegni twak. Erokamano ahinya. Kopore gi Charles Midenga nyakora mga juwanga bende wantiere gi Mesha Kodede. Mesha Kodede machiegni imbe nyalo mna nyiso joneno magwa e kaunti ma Migori ka iwuok kanya to Mesha Kodede nga. Erokamano Sharon, nyinga Mesha Kodede. Tie chuny boma ma Nairobi ka kendo an jasiasa. Awuok e sub county kata od bura mar Awendo South Sakwa ward. Erokamano ahinya. To kunu machiegni nyakora mga juwang parni imbe nyalo bedo kodwa e twak makama ponono ni wuok e kaunti ma Migori ma en twak maru kinyi maka wuono bende nyalo mna nyiso wa chal mar siasa ratil e kaunti ma Migori yiengore kuom nga parni namba mar SMS 3 mbui bende yudo wa chiel kachiel mano Ramogi TV tudri koda bende mbui maga duto te yuda at Sharon Ongao katika mano kachako kodi Charles Midenga iseneno kaka ramnar nyisi tipo mabende wachiwo kata ne nyakora mga juwang iseneno kata mana moko mabende wasechiwo jotelo mabende noyombo moko kuomgi bende neno kanyo ne giyombo gi ombulo mathoth kipimo kata mana gi jolupgi mano e thuolo mar namba 2 mana kachako kodi sirikand kaunti ma Migori sani gidhi ka gitieko kata mana telo e bwo Okoth Obado kinyalo mana kete ratil kaunti ma Migori mabinde osebedi kitayo go bado chakre higa mar 2013 nyaka sani 2022 gisebedo ka gitiyo nade. Erokamano Sharon, mana kaka asewacho pile anyalo wacho ni sirkand Governor Obado from higa 2013 nyaka 2017 ok osebedo ka timo gik ma jopiny dwaro, especially gik miluongo ni tende mag gweng' kata devolved government. Nyocha kane wago mbaka ninyo ka wacho ni from ratil mar 1 nyaka 10 namiyo Obado 1 kende. Nikech nitiere gik ma oningo bed ni sirkal prioritize gi dhongere kata keto gi sinani molo gimoro amora tiyudo ka mago poko timore pod wan mana chien kendo king'iyo pogruok onge kane pok wachako devolution to gi ka wasechako devolution. Mano mokwongo, and mano is very important ne kata jochung' masani nikech wan gi gik moko ariyo. Ng'at ma e telo gi dhongere en gi advantages kata gi disadvantages meke. Advantage monyalo bedo go en ni onyalo bedo ng'ama iluongo ni kingmaker. Tiende ni en ng'at ma kotiyo ne jopiny maber to gimo wacho ni olu bang'e jopiny nyalo kawo gi muolo malo bang'e. Disadvantage manitiere gi dhongere iluongo ni the burden of incumbency. Tiende ni kotiyo ne jopiny marach to en a great burden. Kata gik mora mora motimo tineno ka jopiny wacho ni ng'atni to kwa pari ne wanyalo luwo bang'e. Koro kaka Obado osebedo ka wuotho 2013 gi 2017 abonyisi ni onge gik mabeyo mwanyalo sidho ni otimo maber kata manyalo konyo jopiny. Nyochi neno kano lidhore odhi Kuria to oloso kambi mar rabuon. Kati luongo ni Irish potato. To kori penjori ni igni chakre 2013 gi 2017 peso bedo kiyore county. Why now? Ang'o momiyo sani? Ebore number 1, Kuria kanyo apari ni en for gimiluongo ni political expediency kata mana mar weche mag siasa. Nikech Kuria kanyo embo yudo ni giluorore gi Ruto and chalo ng'ama dwa solidify base mare mar support weche machalo kamano. Makore wacho ni Obado nokotiyo makare e miya chiel. Mesha Kodede iwuok Awendo kar chung'od bura ma Awendo kanyo. E kaunti ma Migori kaka Okoth Zakari Obado osebedo katiyo chakre higa mar 2013 nyaka sani higa mar 2022. In dimi adi ewi aparo? Sharon, kang'iyo Migori to kata ka zero into Awendo okane project manyalo wacho ni magi e projects mag Obado e Awendo constituency.